Ya kwaro mogiro kamano komi medo hira mogi TV ne weche manyien odiochieng' ma kawuono wantiere kod mathoth ma waikoni ma bendo miyo pek kawuono en ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono yudore kama pek matin toka jima moko ne oketho achiel kuom chenro beno yuore ahinya to nen mar iko ka achiel kod chik mogol kod jatend piny Kenya William Ruto. Nitie jomoko ma koro yango ni osere mar tiyo kod namba mane gichiwo abeno mene oganda jo Kenya tiyo godo e chulo omenda ne chenro duto mag piny owacho e yor lony manyasani mar e-Citizen. Nitie jomoko moyango ni pod ok oluwo chik machal kamano kendo koro ochiwo siem mager motimre kod mano. Bende piny owacho loso kotimre kod weche mag Adani. En kambi mosebed kilose kuom dweche mathoth e pacho kaendi e wi orak mopogre opogre mane osemiye. Bang'e bende jatend piny Kenya William Ruto kane chiwo twak mare nyocho wacho ni gie sani chenro mag Adani gin mago mochung' kendo ok ni kare kaachiel kod moko motenore kod duond bura mar NARC ma bende kod ibiro duond bura mokwongo mawuok e riwruok mar Azimio la Umoja e yor andika bang' ndikone ng'ama ong'ere kaka Registrar of Political Parties. Martha Karua wacho ni gie sani igo oriti ne riwruok mar Azimio kaachiel kod yiero mag duond bura mar ODM. Ang'eyo ni kama intiere ne ok yiero no time kor gwenge mong'e ka grassroots elections kopogre gi mago mibiro tim e kidienje mag counties to kod mamoko. Bende biro mi kanyo kendo wayango ni weche motenore kod penj mibiro timie pacho kaendi kochakre higa manyien to kod kaka tam biro bedo kaka oseyangi kod duol ma bende ochung' ne weche mag somo e pacho kaendi kaachiel kod migawo mar somo. Magi to kod mamoko mathoth nyakwaro mga jwa magi weche ma omiyo pek. Tulo umuchiliel moro Limuru kama oriembe mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. I know the CEO. Please tell him I am putting him on notice. Jatend piny Kenya William Ruto siemo jotend bede migepe mag piny owacho mapok orwako chenro magi mag chudo e lony manyasani mar e-Citizen. Bidaro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin jok ma gin mier mok tin mier alufa bich. Jopiny e gweng' ma Kaputhe, kaunti ma Kisumu odak kod luoro kaluwore gi oula mosechako mol kono. Nyakwaro mogila ima tudro kari adek auchiel nono achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mara Mogi TV. Wago kod mbaka e pache weche wabedo kwa kelo ni lak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jod bura masire lwedo ne oriembe ik more gweng' ma Ngariga mani Limuru. Moko kuom jolowere manochopo ikno ne oyawo tulo e kinde ma jad bura mar Limuru Peter Mwathi ne loso. Moko kuom jopiny oyudo hinyruok kendo mwandu bende okethi e kinde tulo makamano kaka jafambo marwa Cynthia Onyango lero. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jod bura masire lwedo ne luwo chenro mar ik mar mosenindo Erastus Nduati e gweng'no ma Ngariga mani Limuru. To mana Kamil Polo ne en ng'wech matienda gi machama tuoni bang' tulo muoche hema mag Gachagua kod jod bura masire lwedo ne obetie gino mane ochunogi mondo giwuog ng'wech ka gitemo reso ngimagi. Mane oluwe nyime en muko mar hemani kaachiel kod turo kombe e kinde ma joma ne oyuoro ik to goyo nduru ka giringo gireso ngimagi. Nyamburko mane Gachagua biro go emane ogeti kod kite ka kombe bende ne otur e tulo no. Hora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua walikuwa naenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kwani kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Jimathoth bende ne ohinyore kinde tulo makama kakata jofwambo bende ok ne owe mako bilo lit mar tulo no. Mimi nilikuwa nimesimama hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe nikaanguka chini. Lweny ne ochakore e kinde ma jaod bura machon ma Limuru Peter Mwathi ne loso kawachore ni rowere moko ne ok dwar mondo Gachagua olos kod joma ne oyuoro ikno. Tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika itakuwa gumu kufanya hata mikutano mingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya kutakuwa na shida, na kama Mauti Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Motelo
Jaod bura ma Limuru John Kiragu ne otamore bet kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jod bura mamoko masire lwedo e hema mane oket tenge ne jotelo kinde machuok kende kapok lweny omuoch. Kiragu en jahera maduong' mar jatend piny William Ruto. Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Jodak wacho ni tulo mane omuochno okel kod ywaruok mar siasa e kinde Gachagua kod johera mag jatend piny William Ruto. Ma osenindo Erastus Nduati mong'ere gi nying mar Oledhi ni mwene Limuru ne oi kod yukni mapek kinde machuok bang' tulo makamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erekamano Cynthia Onyango nyakwara magi hajwang koltenre kod mano en ni mano en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne owuok achiel kendo dhi e mbui mare mar X mabende nong'ere kaka Twitter kendo ndiko dhoge mana seche 2 ma okadho kendo oyango ni oganda jo Kenya duto ong'eyo makare ni kae chak jumani piny owacho ne ogolo jorito mabende ne ntiere godo mowacho ni gin mogik mane odong' godo toka ne othiche ok kom gino ma gisebedo ka giywak kendo ging'urie. Wacho ni kata kamano ne ok gigolo dhogi kotenore kod okang' mano kaw kod piny owacho gima bende oganda jo Kenya ne geto ni ne gidhi goyo koko kata kamano ok gilosoe. Wacho ni en gino mamako dhok ni ng'ato mabende osetiyo e rang'iny mar jalup jatend piny kaka mane en gi thuolo mar bedoe ne ok nyal miye rita kod piny owacho kata tok kane osewuok e apisi. Kendo wacho ni chal ka gima okang' mane okaw kod piny owacho mar golo jorito mane en go en achiel kuom gigo mane we kama ng'aw mar mondo mi gik machal kamagi otimre ne kaluwore kod monj mano timo odiochieng' ma kawuono. Yango ne ntiere iko mar ng'at mathin kaka rawera mong'ere kaka Erastus Nduati kendo e kinde mane giikore mondo gikete kare mogik mar yueyo jogo moyango ni gin kweth mag rowere mano manore kod gige lweny kamoting'o kite moko yango noting'o panga kaachiel kod chumbe mamoko kod yiende ne opor kuom jogo mano yore nyasi no kendo ne gipor kuom joma ne ntiere e liel gi gik mane gin godo mago mag lweny mopogore opogore. Bang'e ne gidhi nyime kod monjo gi kod kite kendo ne gimonjo gi nyaka e kinde mane gidonjo nyamburko magi kendo wuok e kama ne itime rapa e nyasi mogik mar Nduati. Oyango ni en gino mamako dhok kendo kang' mabende oyango ni okaw kod piny owacho manyiso ni ok gidewo oganda magi mabende ne ntiere e tijegi giwegi kendo giyango ni en gino malit ni familia no bende ntie kod achiel kuom ng'at mane giywago kende gine kinde mag kuyo ka familia gin mabende nyaka ne ringi mondo mine gires ngimagi kama na ji mathin ema ne odong' kod sanduku mane oting'o jal mane iko. Oyango ni ok obi yiengni kendo gibiro chungi oganda jo Kenya madwaro mondo mi giyud sir maggi kendo giwacho ni gin gigeno ni gik machal kamago ok binuore kendo e kinde mabiro. Mago ote mabende ndi kanyo kod Rigathi Gachagua e mbuine mar X mano Twitter machon kaluwere kod gino mane otimore. Ji mathoth medo golo paro mopogore opogore kotenore kod mano. Wang'eni en wach mibiro lu kendo wabiro yudo report motenore kod mano odiochieng' ma kiny to kod e kinde mabiro kotenore kod nonro mibiro tim ka kod kacha kod josiasa mabiro losoe. Ka wadhi nyime nyakwaro mga jwang' en ni jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod kembe kanyakla kod migepe piny owacho moingo 20 kendo miyo gi siem ni gin kod juma achiel kende mane ni chenro gi duto mag chudo kod mag choko mag osuru itimo yo manyasani mar e-Citizen. Kolose nyasi mar yango higa achiel nyaka ne chenro no chakre, Ruto poyo e-Citizen kowacho ni choko mar piny owacho osemedore malich mokalo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka ng'ech neno koda wang'e, jatend piny William Ruto koni tok juma achiel to jotatije mag bede mag migepe kata kembe mag sirikal makwan gi oingo 20 biro neno gima ne pondo nene buru bala ka girem keto kembe mag sirikal go e timo chudo magi kod choko suru e yo manyasani mar e-Citizen. Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority, you are a new entity, but you must comply. Kenya Biovax Institute Limited, I know the CEO, please
tell him I am putting him on notice. Kenya National Public Health Institute, Independent Police Oversight Authority, Private Security Regulatory Authority. They have 1 week. Ruto mane loso KCC e kinde nyasi mar yango kaka mbui mar e-Citizen oseketo yudo chenro mag sirikal bedo mayot. Ruto olero ni migawo mar weche mag le Kenya Wildlife Services osegoyo okang' makare mar choko kowuok e bilion 5 nyaka bilion 7. Ruto nono kama bilion 2 osebedo kalenye ni mar omendago ne ok chop ne sirikal. Tour operators were charging tourists $100 and paying government $50. And they didn't want a disruption of that system. Now what has happened? We insisted. The system is working. Migawo mar arita kwe kod mano mar ndikruok pachoka bende opoyo kenge mosego mag yudo passport, mag wuodhe, certificate mag nyuol to kod mago mag nyombo kanyakla kod opande e bwo chenro manyasani mar e-Citizen magikone kawo thuolo machuok mondo jakenya oyudi. To all Kenyans, register now because e-Citizen means service bila stress. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the e-Citizen experience. I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the e-Citizen platform but have decided to use alternative means with gray spaces so that we can take action against the people who are undermining transparency. Jakora magajuang mibadhe mit kamoro kich to biro chuni mondi we. Eote mowuok kuom jatend piny William Ruto ne jotije mag piny owacho kowuok e sekta duto ni nyaka kwir mibadhi mana kaka gweno okwira ora. Walter Nyabaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Nyakoromogi mana tok kabende ase yangu ni kanyo motino rekod mana otimore ne jalup mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Gesani kweth mag jood bura masire wachore ni nitiere apisi maduong' mar okwach kich mabende nitiere wang' apaya mano ma Kiambu mano ka DCI. Owinja ni to giwacho ang'o gi lak sechegi ka gi wang'iyo ni to en ang'o ma giwacho kotenore rekod mago ma ne otimore. Absurdities that if you attend a funeral is a very solemn occasion. He has been attending because he has been serving those members of those people of Limuru for the last 2 terms. We would want to know where his whereabouts. Okay, thank you so much. Can we speak to the mom? Just a word. What are you saying? What are you telling the government or anybody who is watching this? Mine is just to ask the government to release my husband because he went for a funeral. He has attended many other funerals in Limuru. He has served the people of Limuru diligently, and he was abducted by force because the vehicle he had gotten into so that he gets out of the chaos was sandwiched by 2 Subarus that had no number plates. So definitely that's the government. So may the government release my husband. What's your name? My name is Dr. Anne Mungai. Thank you so much. Thank you. Well, Sam, that is what is happening here. En ogin reporter mano mar achiel kuom wang' jowi mago ma ndire Royal Media Kelungeni Emmanuel To ka ochiwo kanyo ler kotenore kod gig mabende timore achiel kachiel bende e apisi maduong' mar okwach kich. Nitiere ng'ur mopogore opogore winjo kanyo ka achiel kuom jogo bende oyuoro kanyo yango ni wuon pare en mana machal ni ne ondhi kendo lal godo kendo koro gidhi go report achiel kachiel. Mana bende nitiere apisi mar okwach kich ka giloso kanyo kod ja achiel kuom jafwambo maro Emmanuel To wan gi gino mabiro report motenore kod mane weche manyien mabiro biro ang'eni gima nitiere kanyo bende wandiere kod ler en ni jood burago mosebedo ka wuotho ka achiel kachiel kod mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Gin moko kuom jood burago mane nitiere liel mabende ne tulo muochie Limuru kendo ne ok odhi makare ka iketho moko kuom nyamburko ka bende ji mamoko yudo hinyruok kamoting'o nyaka jofwambo. Anyisi kanyo ni mali pot ma wabiro luwo odiochieng' makiny. Kadhi nyime en ni onge pesa ma piny Kenya dhi lalo kaluwore gi okang' ma piny owacho
ong'ado godo okorak e kind kambi mar Adani kod migawo mar wuoth kanyakla kod bad migawo mar teko. Ma en kaluwore gi ler mane ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Mbadi nyiso od bura ni piny owacho osechiwo komiti ma dhi telo ne chenro mar ng'ado okorak makamano. Kaka jahoma marwa Chris Owino leronwa. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ne oganda jo Kenya ni onge omenda ma piny Kenya dhi lalo kaluwore kod okang' mar ng'ado okorak mar kambi mar Adani mar yawo paw ndeke maduong' ma JKIA. Is the country going to incur any expenditure as a result of that cancellation? Because I think to me, that part is very critical to this committee, which is in charge of public debt and privatization. We are getting very confident that there is no cause to worry about any loss. This will be cancelled without any problem to the taxpayers. Enyim komiti mar od bura mang'iyo gope mag piny owacho, Mbadi okawo chung' ni onge pesa ma piny Kenya dhi chulo Adani kuom ng'ado okorak makamano nikech e thuolo ma jatend piny William Ruto ne ochiwo lendo mar ng'ado okorak makamano, onge winjruok moro amora ma migawo mar wuoth kod kambi mar Adani ne osekete kokgi. We were just interested to know whether there is an evidence for the cancellation of the Adani deal. There is no contract to cancel because there was no contract at all. It was still at very initial stage. Ewi orak machielo mar Adani kod kambi thedho teko stima Ketraco, Mbadi wacho ni osechuog aput madhi nyime kod ng'iyo okenge ma onego lo motelo ne ng'ado okorak makamano. Immediately the president spoke, a team is already put in place from the Directorate of PPP, which is resident in my ministry, and also from the line ministries and the contracting agencies. In this case, the contracting agencies is the Kentraco and Kenya Airports Authority, and the line ministries is Energy and the Ministry of Transport. So all sat the following day at 3:30. A meeting was held with the local team to see how to properly execute this. Kaluwore gi orak mar Adani kod Ketraco, kambi mar Adani ne dhi kongo kuonde thedho teko stima madito 4 pacho kae kuom omenda maromo bilion 96. Magi timore e kinde ma winjruok machielo e kind kambi mar Adani kod Safaricom ewi kano nonro mag jotuo ewi okoma manyien mar thieth mar SHA bende pod iro okwako. I want to talk about what my president talked about. You know, you are giving me others, and I don't want to speculate. Jatend piny William Ruto ne ong'ado okorak mar Adani e juma mokalo bang' doho mar piny Amerika yudogi kod ketho mar chiwo asoya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche mag siasa jokanyo maduong' bura man Kenya opodho okang' mane duong' bura no kawo mar wuok e riwruog siasa mar Azimio bang' ndalo 9 rumo nyaka ne gichwalo kwayo makamano kaluwore gi chike matayo riwruoge mag siasa. Mayangi jatend duong' bura no Martha Karua mane olosi kinde romo mar jokanyo maduong' bura no mano bagi kaunti ma Nairobi kama opoyo doho kuom chungo chenro mag timo ohala e kind piny owacho gi kambi mar Adani. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mano kelo kanyakla jokanyo maduong' bura mar NARC Kenya kotelne gi jatend duong' bura no Martha Karua, romo mane geto keto kenge mag bero duong' bura no kendo onyiso chung' margi mar siasa. Karua yango ni jokanyo osepodho okang' mar duong' bura no wuok e riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaluwore ne gisebedo gi pogruok e paro bang' moko kuom jokanyo mag Azimio donjo e piny owacho mabiro bang' ndalo 9 rumo bang' chiwo notice kaluwore gi chike matayo duond buche ma pacho ka. We entered into Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership who are also the majority in the coalition, NARC Kenya SAD deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the registrar of political parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. Opodo mapacho ka kuom chungo chenro matimo ohala gi kambi mar Adani kose jatend piny Kenya William Ruto kod moko kuom jokanyo e sirikal kuom siro kambi ma opong' gi mibadhi mondo mi orak matimo dongruok e pacho ka. If it was not for the sparks of light in the judiciary, this national asset would have been gifted to the shadowy Adani group.
I call them shadowy because apart from America that has indicted them, they have integrity issues in many other jurisdictions. Karose omeko kendo lal gi oganda ma osebedo kanene pachoka koro koda kameko mar jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda Tesri Kize Besije kod jopiny Turkey manoduoke pinygi gi thuon ka bende oseonek ma oyaye mo osebedo katimore pachoka. A foreign national, the Honorable Dr. Kiza Besije, abducted in Kenya, to have Turkish nationals abducted from Kenya, refugees, to have Kenyans abducted contrary to our constitution. It is a big, big issue. It shows a government full of impunity. Oseotend William Ruto kuom tiyo matek mar bedo fuke gi giwegi kendo bedo ngimagi giwuon ka jopiny to thung' gi osuru mamalo gi nengo mapek mar ngima. Bende oseo chenro mar SHIF mowacho ni osekelo midhiero ne oganda jo Kenya kod kit siro somo manyien ne jopuonjre manie mbalariany mowacho ni osekelo bagni e sekta mar somo. SHIF SHA seek to take from those who have pay slips 2.75 of their earnings, basically 3%. And these are pay slips that already have been raided. Moi University Eldoret is on its knees. We do not know of a single learning institution, and especially the universities, that is not currently undergoing crisis caused by the chaotic manner in which the Ruto regime is managing the education sector. Duond bura mar NARC Kenya kutana gi Martha Karua koro nyiso chung margi motegno ne gipogore paro gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bang' moko kuom jokanyo mag kweth nowuok kendo riwore gi piny owacho. Gisomo jatend piny Kenya William Ruto mondo ogwe tao kendo wuogi apisi kaluwore ni ok osebedo kochopo singo manomiyo oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend maduong' mar duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC Marjan Hussein Marjan onyiso od bura ni IEBC ok nyal dhi nyime kod chenro mag goro keo manyien mag gwenge kaluwore ni gionge kod commissioners. Marjan wacho ni gisendiko ne doho mamalo mogik mar winjo pachgi ka bende ginyalo dhi nyime kod goro keo mag gwenge. Wi mano Marjan okwayo doho mamalo mogik mondo tiek winjo mapiyo bura mochungo chenro mar gwela put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC. The matter is still pending before the Supreme Court. If the Supreme Court renders its guidelines now and say, for example, we are able to do it as Secretariat, then we can go ahead and do it. But also there's a question of who can also extend the timelines now that the timelines are already over. The Commission recommends that the process of recruitment of commissioners be fast-tracked to enable the Commission discharge its constitutional mandate. Wadhi yiero mag duond bura mar ODM. Duond bura mar ODM okwero weche mafungore ni duond bura no owito mbi mare kaluwore gi kwan mar piny mar ji manyo luto mbulu odiechieng' manyoro mar yiero jotendgi. Kaluwore gi komiti mar duond buch ODM ma ochung'ne yiero, giwacho ni ma en mana yiero matin kendo mbi mar duond bura no biro neno ka itimo yiero mag counties. ODM bende wacho ni yiero no notimore makare mak mana kuonde manok mane ywaruok obede ka koro gisingo timo kendo keto nonro agikaw kang' ne jok moyudi gi ketho makelo tulo e kinde yierogo. Gimero ne giseyudo duoko mag ombulu mane lute counties 25 ka jopiem e yierogo moko yie gi duoko bende okwa mondo chwal ng'ur margi e yor mbui ka idhi juogi shillings 3,000. We are not losing any popularity. In fact, we have gained a lot. Wait until we get to the county level and you'll see the kind of party we are made of. This is a big party. And you'll see the kind of msisimuko that will be there across the country. Yesterday, we urged candidates who are aggrieved by the outcome of the election to launch their complaints in the portal, which the communication department will relay it to you. Presiding officers at every polling unit took the members and the candidates through the process, and in most cases, members resolved to go to the consensus. Where of other places, members resolved to vote by show of hands by at large, the exercise was successful. The party will launch investigation in areas where violence and disruptions were witnessed. Kweli mogiro kamano komio Ramogi TV dono kaw yo kata kamano kapoka kaw yueyo intiere jogo mane na chiel kamano ng'at maluongo ni Florence Cartel inena ka intiere Bondo
wacho ni Emmanuel Donge Gachagua neno matek awuoro kaka siasa lokore mapiyo. Wacho ni awuoro gima Walton Baga ni neno gima Punda neno e bur mbala. Erokamano Florence Cartel opija jachuma manya masera Kisumu neno maler kendo makare ka intinya masera Kisumu kod minoni ma Brighton ogendo buda aseko ker iwacho ni jochuma duto ma Kisumu gin mago mayora Mogi TV wacho ni Kenya ka piny tek. Erokamano pija jachuma Edugi nitiere gwenge ma Kisumu. Erokamano kuom ketra Mogi TV Orianga ka piedho na Kenya bende nitiere gi MCA adier kata giwuok Azimio to bende gino konyo. Erokamano Orianga ka piedho kuom ote ni Jojo Koth awinjo weche manyien mago imore yo makare Nairobi. Erokamano kuom ketra Mogi TV Prince Guya kata nako wuok Azimio onge bugo moweyo odhi adhiya. Prince Guerrero koro becho. Benta Charles nitiere kare Nairobi iwacho ni ochieng jogo dwalal gi Gachagua yawa. Amos ni Emilia Tieno ka nitiere Kademero. Erokamano kuom ketra Mogi TV John Waweru Uma iwacho ni neno Ramogi ka intiere Sinde. Erokamano kuom ketra Mogi TV Tony Saka. Erokamano ne chiel kachiel ka intiere Otonglo. Joseph Otieno Gutu intiere Omboka Nyamkago. Yiero mar ODM was a total scam. Erokamano Joseph Otieno Gutu. Kevo Jakomenya neno ote mari ka intiere Mombasa Pwani. Ka achiel ko ji mathoth mabende medoro ote kama oting'o Marco Jwang, David Omondi, Songa Junior, John Waweru ka achiel kod Chiluba Wuod Awendo. Dorcas Ochieng intiere Siago Logongo iwacho ni nitiere Siro wang' neno maler. Erokamano kwana Mga Jwang kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Wimore. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duol Mbaka Oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 29 Safaricom Sambaza Furaha Caravan itaanzia Kindu Bay na kuelekea Homa Bay, Rudi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri, tukimalizia safari ya Luo Nyanza mjini Migori. Tuna zawadi kama vile DL, Gweno, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala na Udosh Jasuba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings
shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. You from what you say from? Why you gonna act like you know no from? Jumani ndiye achiel kachiel e chelo mar thum Dagmor. Sa ang'wene wang'e achiel kachiel wantiere koda jongolo mopogore opogore. Namba achiel wadhi bedo koda Rojomo. Tuvuke boda twende kule. Bado na kesha niko mbio mimi nafuzia. Wadhi bedo koda NOT kod Mutra 254. Kupomre gi mano bende Smackers dance crew ema koro gi. Ayo, not is stopping me from making money. And of course on the 1 and 2s wadhi bedo koda achiel kachiel DJ Noel. He dance Johnny emergency, Gen Z, semi emergency. Hello, wala ai. Na maluku itabidi wameti. Nyakoro mga jwang'ero kamano kuom medo kete e Ramogi TV sani. Wadorangi weche motenore kod somo, motenore kod lokruok mosetim maka kod kacha ahinya. Te weche mag kit penj biro tim higa manyien kaachiel kod kaka terms mag somo biro bedo kanyo kochakore higa manyien mar higa ma 2025. Pare ni jopuonjre osebedo pacho ka bende gisebedo ka gintiere kod yweyo malach tok kane olor skul mondo mine tim penj mago ma jo klas 12 mong'ere kaka KCSE mabende ne oserumo kendo gie sani chenro mar nono penj dhi nyime kuonde mopogore opogore pacho kani. Kotenore kod mano nyakwara Muga Jwang en ni weche motenore kod somo en ni tend migao mano mar somo e pacho kaendi koro ochiwo kalenda mar somo mar higa ma 2025 kendo mae kaka ibiro ta chenro higa no ma 2025 kochakore tam ma okwongo. Nyakwara Muga Jwang kochakore tam mano ma okwongo en ni chenro mag somo biro chakore kanyo tarik 6 dwe mar 1 nyaka tarik 4 dwe mar 1. Aito tok mano jopuonjre biro yudo yweyo machuok mano half term chakre tarik 26 dwe mar 2 nyaka tarik 22 nyaka tarik 2 dwe mar 3 higa ma 2025. Mano kotenore kod yweyo ma jopuonjre biro yudo mano e tam mokwongo. Aito gibro doge skul mano tarik 2 dwe mar 3 higa ma 2025. Gibro dhi nyime gi somo kendo gibro loro tarik 7 dwe mar 4 higa ma 2025. Bang' mano skul ibro lor nyaka tarik 25 dwe mar 4 higa ma 2025. Matiende gintiere kod jumbe maromo 2 kanyo mondo mi giywe e dwe mar 4 mano higa manyien. Ka odhi weche motenore kod mamoko mabende nitiere kanyo en ni ka gisedok e skul gibiro bedo kanyo ka gidok e skul kendo mano tam mar 2 mibiro yaw kanyo tarik 28 dwe mar 4 higa ma 2025 kendo bang' ka gisedok e skul mano koseyawe tarik 25 dwe mar 6 higa ma 2025 nitiere dwe mar tarik 28 dwe mar 4 higa ma 2025 gibiro bedo e skul kendo yo machuok mano half term biro bedo tarik 25 dwe mar 6 higa ma 2025 nyaka tarik 29 dwe no mar 6 higa ma 2025. Matiende kanya magibiro de half term mano e tam mar 2 gintiere kanyo kod chiegni ndalo 4 mar mondo mi giywe. Ka gisedok e skul mano tarik 29 dwe mar 6 higa ma 2025 mano tam mar 2 ka gisewuok e yweyo. Gibiro bedo e skul nyaka tarik 4 dwe mar 8 higa ma 2025. Matiende ni ya gibiro bedo gi yweyo malach mano iluongo ni koro giloro skul nyaka tarik 22 dwe mar 8 higa ma 2025. Mano yweyo malach kigolo kanyo 22 kuom machacha en kanyo chiegni ndalo 18 matiende gintiere gi gimoro jumbe 2 gi mamoko e wiye mondo gibed kod yweyo malach ma gibiro bedo godo e dwe mar 8. Mano kalure kod kalenda mano mar somo. Wantiere kod kit somo Nyakwara Muga Jwang mopogore opogore ma bende gin mago manyien
mibiro bedi ka itime pacho kaendi. Ang'eyo ni thoth ji osebedo ka penjo ni to kit somogi gin mage tiluongo gi nade. Wantiere kod thuolo mar yango ni penj mar KPSEA. Penj mar KPSEA Nyakwaro Mkajwang' en penj mar jo grade mar 6. Penj mar KPSEA ibiro tim e kind tarik 27 dwe mar 10 nyaka tarik 30 dwe mar 10 mano higa mar 2025. Mano penj mitimo e thuolo mar ndalo 3. Bang'e wantiere kod penj ma bende ong'ere kaka KILEA. KILEA ni en penj mar colleges, iluongo ni intermediate schools, mago michiwe lony mopogore opogore. Ibiro timgi e kind tarik 27 dwe mar 10 nyaka kind tarik 31 dwe mar 10. Matiende niya, gibiro chakore chiegni e odiechieng' achiel, miyo bir kitime penj mar KPSEA mar jo grade mar 6. Jok matimo penj mar KILEA ma bende gintiere colleges, iluongo ni intermediate colleges, bobedo gi thuolo mar mondo mi gin bende gitim penj magi higa manyien. Wantiere kod kit penj mamoko Nyakwaro Mkajwang' ma bende ibiro tim higa manyien to kod tarik ma ibiro timgie. Wantiere kod penj mano mar KJSEA. KJSEA mano penj mar jo grade mar 9. Penjno ibiro time kamoro achiel kod penj mar KIPLEA. KIPLEA Nyakwaro Mkajwang' en penj mar jogo mantiere kod ng'ol mopogore opogore. Ka achiel kod KJSEA ibiro timgi e kind tarik 27 dwe mar 10 mano higa manyien nyaka tarik 6 dwe mar 11 higa manyien. Gintiere kod thuolo kanyo machiegni mar juma moro achiel gibathe mondo mi gitim penj machal kamano. Bang'e ibo tim penj ma duto ng'iyo godo, penj mar KCSE e kind tarik 3 dwe mar 11 higa mar 2025 nyaka tarik 21 dwe mar 11 higa mar 2025. Mano en kaluwore kod kalenda mar somo ma ogol kanyo kod migawo mar somo. Matiende higa manyien migawo mar somo osegolo kit somo to kod kalenda mabiro bedoe kochakore yawo skul ma en higa manyien nyaka kaka ibiro tiek weche mag somo higa manyien mano tok osetim penj mano mar KCSE. Nyakwaro Mkajwang' mane kaka weche motenore kod somo biro bedo e pacho kaendi. Yo mar Disemba Nyakwaro Mkajwang' biro bedo kochak tarik 27 dwe mar 10. Matiende koro maendi ka ji osedhi mondo mi odhi tim penj mar KCSE to koro ji chako yweyo mar Disemba biro bedo kochak tarik 27 dwe mar 10 kendo ji biro chak yepo kendo tarik 2 dwe mar 1 higa mar 2026. Waseyango ni ka kalenda mar somo biro bedo kanyo kotenore kod weche mag somo higa manyien. Ka wadhi Nyakwaro Mkajwang' pod wantiere weche motenore kod weche mag somo ahinya to mago mag KCSE ma bende nono sani en riwruok mar jopuonj mar sekondari pacho kaendi KUPPET obwogo mar golo oko jopuonj magi kaluwore gi midhiero magi kalo e kinde magi dhi nyime kod nono penj maduong' mar KCSE. Giseyo duol mochung' ne penje pacho kaendi NEC kuom sando jopuonj manono penj e kaunti ma Siaya. Giwacho ni jopuonj maromo 20 ne otam nono penj wera ni skundegi itudo gi kuo mar penj manyocha time pacho kaendi. KUPPET okwayo NEC mondo tim nonro maber ewi skunde mane itudo gi kuo mar penj kar sando jopuonj maonge kod ketho. Kenya National Examination Council timo marach ni members mamagwa manie marking centers. Kagi nono penj tipo kiyudo SMS no ok dwarie marking center no ichak wuoth mondia. Police goli oko kaja kuo. Sawagongo be wang'eyo waonge evidence ni nitie makosa mora mora manotimre Sawagongo. Ichungo jopuonje marking nano. Kenya National Examination Council kagin gi sababu maber momiyo gigolo jopuonj from marking centers. Wadwan mondo gichul jopuonj go transport, gi subsistence, pesa mane gitiyogo ka gidhi e those marking centers. Marking centers go ni kuonde maboyo. Eko wono ongo jopuonj ne moloso mamako penj. Jopuonj gi odhi e tiegruok mar mako penj no gi pesa gi. To jopuonj gi ondiko kod Teacher Service Commission, duol mandiko jopuonj. NEC no en tije en kama na miyowa orak. To orak magi miyowa ni ten moro monywando ma jopuonje sandre moloyo kaka owinjore. Kendo en chiwruok maduong' mondo jopuonj owe family ne kadhi mako penj ni NEC e yor orak. Kwawere gi weche mago mag somo midhiero mar oula mowuok e Oranya Masare osechako kelo achiedh nade e gwenge ma Kapuothe tok
koth mosebedo ka chwe jumbe ariyo mokalo. Luoro nitie ni oula dhi medo dar oganda mathoth modak e alworano. Jodago bende kwayo piny owacho mondo yawonegi wang' aora Nyamasaria kendo konygi e kinde ma koth medo chwe. Arogo Veronica miyowa ler ma wachno. Ka iwinjo ohula madaro ji, gweng' ma Kapuothe ok en wendo e iti, kuom ywak kendo dar e kinde ka kinde, ka gilalo mwandu mopogore opogore. Kuom thuolo ma ok tin ne jumbe ariyo, koth mapek ma osebedo ka chwe, medo mana weyo jo Kapuothe gi achiedh nade, nimar ohula mawuok e aora ma Nyamasaria osemana chako tang'o kite, kendo luoro nitie ni biro chunogi mar dar. Wakwayo gi ng'wono ni ka sirikal oyie to mondo konywa nikech pigni ka koth ogo malo kalang'o to pi daro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin mier mok tin mier aluf abich ma pi odaro. Jomoko sani ni e skul nanga kaka gikonyre malong'o onge. To Nyamasaria omukore, wang'e modonjo godo e nam tin to wang'e moa godo malo duong'. Koro pi maa malo kadhi nam to kama donje malong'o onge, koro opukore omuocho bath aora olo pi e gweng'. Koro kaka wakonyre malong'o onge. Koro wakwayo gi ng'wono sirikal koyie to ging'iye kaka ginyalo geronwa gabions e bath aora mondo mi odin pigno to yaw wang'e bende maler mondo pi odhi nam. Midhiero makamagi osekelo pek ne oganda jo Kapuothe e kinde ma gidar ka giwe miechgi. Dongruok malong'o ma ginyalo timo onge ka ohula yweyo puothe, chiaye kod udi, kendo kelo negi dok chien e yor dongruok. Wan gi aora Nyamasaria negowa seche te wadar wan wasiko wadara dara. Koro maendigo wan gi shida manyaka nyithindo ohinyore, diegwa tho, dhogwa tho, gimoro amora tho nyaka gwen. Koro wan gi sira sani wasiko mna wadaga mna oko. Wasiko nwadaga oko. Kura be wagone sirkal mamalo. Winjwa uru, wawuoyo kodu. Tend kaunti ma Kisumu osingo medo konyo oganda ma Kapuothe, ka bende ojiwgi mondo gibed akicha. King'eyo ni kamidake pi medo pong'o sani. To dhi nanga skul, wadhi oro daktache kanyo, wadhi oro mattresses gungede kanyo, wadhi oro chiemo kanyo. Nikech wadwa temo dil gi pigni mondo dog piny. Tinga ok nyal chopo Nyamasaria makelo pika sani. Koro wadwaro vijende 300 mwanyalo tiyogo, mwanyalo dhigo gi boats mondo wayaw nam mondo pi odonji mondo wasil kacha. Penjo ma pod oganda mani alwora ma Kapuothe kod gwenge mamoko man gi midhiero makama en ni nyaka karang'o ma midhiero mar ohula biro medo nuore e ngima japiny. Arogo Veronica, Ramogi TV. Kawuok e gwenge mag Kapuothe mantiere kaunti ma Kisumu, wadhi nyaka e kaunti ma Migori. Piny owacho e kaunti no kawo pach oganda kotenore kod gedo mar chiro manyasani ma idhi gere chiro masare e boma ma Wendo, ma gedo mare siro kod bengi ma piny mangima kod omenda maromo shillings milion 350. Thoth oganda ne osiro gedo mar chiro no, kama kuom jogo ma ande kwedo gedo nikech gisegero kuonde ohala mag kanyo kwa piny owacho mondo mi gichudo. Jafamo marwa Jojuma miyowa lerno. Gedo no machiro no manyasani ma isiro kod bengi no ma piny mangima kata World Bank ma piny owacho mar kaunti ma Migori chano gero e chiro masare e boma ma Wendo. Yande okelo paro mopogore opogore kawuok kuom moko kuom johala ma yande piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuondegi mag ohala e chiro no e higa mar 2018. Mae ne ochuno piny owacho mar kaunti ma Migori mondo luongi romo mar kawo pacho oganda kapok gedo mar chironi madhi kawo omenda maromo milion 350 koro chakore. Johala ma oting'o mago mande nitiere kod ywak kawo tende kod gedo mar chironi ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi gedo mar chironi. Kokel pesa migere go kaka nochore to euro ogere nikech ogere mathin ma chiro ok nyal romi be ok nyal timo gimoro. Once ka serikal oserect gigi to migi at least ado migi dhot moro achiel ng'ato bende nyalo loke. Ang'eyo ni chiro ni ko chila yako gere to obro accommodate ji te. Ka jo Awendo ohero wuodgi ma en governor Ochilo Ayako ok oningo gigo development mochilo kelo Awendo. Kogik tibro penje ni Awendo ni gere ang'o. Moko kuom johala
Maendo osegero kuondegi mag ohala e chiro ni Masare mantie lo piny owacho ne owacho ne giikore mar wuok. Kata kamano, degier mondo koro piny owacho koro migi chudo matin nikech gisetiyo kod omenda mathoth e gero utegigo makoro idhi muki. Ok wanyalo dagi, wayie gi the plan. To ka wasekawo pesa wa mwagedo kakoro wagedo ni, wakwayo gavana nodhi obedie piny mondo mi ogo hesabu one ni to jogi osendi garasara maromo nade. Kada ber omiwa compensation. Wan plode manomiwa gi ne gichalo mana kiosk moko mane idhi chungi alot rabuon gi. To kakori kelo project maduong' ma sirikal dwa kelo chiro malong'. An kaka ng'ama nigi plot ka ating'o bada. Ayie. Jatend migaono mochune lope kaachiel kod chano bombe e kaunti ma Migori Mercy Wakio Kwanyo ne wane chiwo chudo ne jogo mosegedo e chironi nyalo bedo matek nikech chike ma pacho kae kawacho ne gimoro bende koro gidhi timo en ni ka gedo koro serumo idhi migi thuolo mokwongo e chirono. Wale walikuwa wenye wamejenga hapa, tumeelewana ya kwamba watapewa first priority soko ikiisha ili waweze kuingia. It's not possible to give them monetary compensation because this is a public land. Which voted are you going to account from? Josiasa moting MC ma South Sakwa Kenouma kaachiel kod nyawadgi ma Central Sakwa Esther Migose ne ojuoga ni gigo mag awendo ni mondo korwak gedo mar chironi magiwacho ne dhi kelo lokruok e bomano e yorego mag ohala. Obedo gi public participation ma ji duto te oyiere ni chiro to nego ger ka kendo ne en gi kwe ma koko moro amora ok owuok. Magi development. Nyocha nene governor uluongo wa monyiso ni ka ok wadwar gini to nitie joma dware, Jokuria ne dware, Josunwa ne dware. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odhi safar mosebedo ka kelo mor ne oganda, safar mar kambi mar Safaricom malimo dwende duto mapacho ka maotisi ni Safaricom sambaza furaha udhi nyime kaune gwenge mag Nyanza. Safar no chakore Kisumu nyaka Ugis ka Safaricom dhialo kastimbegi kendo gimiyogi mwandu mag Christmas. Fredo Mondi osebedo kalona wuodhni kendo losonwa report. E odiechieng' mar ariyo mar limbegi e gwenge ma Kaluo, safar mar kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono chakore gi chuny boma ma Kisumu kendo chomo Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa nyaka Oyugis. Kastembe mag Safaricom kaloyo mich mogundho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Tasewen na nyalo nikech openja as gik mang'eny ma Safaricom openja. Tamor gi Safaricom nikech an damu ya Safaricom. Nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Kochakore gi Kisumu nyaka Oyugis, jodak e gwenge ma safarno ne ochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kod Citizen kaka Vincent Atea, Glenn Nyanyakach, Victor Makajuma, kaachiel gi jolomb weche kaka Inspector Mwala. Sisi tunashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Ramogi, mashabiki wa Citizen TV wamejitokeza bakubwa. Kando na zawadi ni furaha yao kutangamana na sisi. Unajua radio wanatusikia tu. So inakuwa ni fahari yao wakati wanatuona, wanapata burudani, wanapata zawadi na sisi ni hakika ni kwamba kama Radio Citizen, kama Royal Media tutazidi kuboresha vipindi vyetu ili kuwafaa zaidi. Safaricom limo gwenge duto mane tung Kenya kagigone kastembe giero kamano kuom chung kodgi kuom higni 24 magisebedo kagichiwo chenro gi pachoka. Kwa hii msafara tunapeana zawadi kadha kama mbuzi, tunapeana kuku, tunapeana gift hampers kadhaa ikiwa ni chakula, kadi ya kupiga simu na t-shirt na kofia, umbrella na kadhalika. Lakini ile yenye tunataka kusema ni kusema asante kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa hii muda yote ya miaka 24. Odiechieng' makiny safarno ne dhi nyime e gwenge ma Kaluo, ka igeno ne dhi chakore gi Kindu Bay, kendo chomo Homa Bay, Rodi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri, nyaka boma ma Migori. Frederick Omondi, Ramogi TV. Bad piny owacho mochung'ne rango wuodhi mag apaya ma Northern Corridor koni dwaro nitie mar weg loche mating'o sike rango matut ngima derepe mating'o mwandu kowuok e dho wath ma Mombasa kadhi e pinje mag libamba. Ma en bang' yango kwan atamalo 60 mag derepe ma yande ne opim ne oyudi gi tuoche mopogore opogore. Gino makidek nyayo masiche mag apaya kod keyo tuoche kowuok e piny achiel nyaka machielo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa,
jatend riwruogno mar Northern Corridor koni sani koro gibiro kanyakla mane oni gichugo ute thieth mageto derepe mariembo lochego kendo joweg loche mondo oket maino e rango ngima derepe matiyo negi. Because our drivers cut across or cut through different countries, there are different types of diseases that are moving around, okay? And I think you are aware that there was a scare on Ebola some time back. During COVID time, we also came out very strongly to intervene as a secretariat. And apart from that, there are other diseases related to respiratory infections that have been circulating a lot because of the movement of people and goods along the corridor. In Malaba, we tested drivers' health condition, the eyesight, the sugar level, the blood pressure, and what we came up with was about over 60% of the drivers had one or the other condition. And also talking to them, they did not have regular health facilities or access to health services. So to us, that was a sticking point. We thought that was a red flag. Drivers were not as safe as we thought. It was not about driving skills, but about them and their own health. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma tajichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan japo monyo nyargi koro nobi mo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. E chuny jot ka jot, nitie weche mopondo nyaka chop kama diera fwenyore. Ingeni madam pati ngena wuondo na dhi tich. Ne en hera mokwongo, kata kamano, mano e gima ne giparo. Wuondri ni tin mana riti kae. Nyithindo mane ok ong'eyo kama ne giaye. Watchman, nadwa nang'e mama chal nade. Kod fweny mane dhi buogogi ahinya. Ine miluwo jabuni. Sama joma ihero ok ong'eyi, ere kaka ikonyogi. Ne onjaore e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. E chenro mar Injili Kalo, wabro bedo kod jach Nyasaye Pastor Charles Juma, mauke kanisa mar Maranatha Faith Assemblies kwa Njenga. Kaito bang'e, wabro bedo kod Sunday School, mauke kanisa mar Tabernacle of Hope Ministry Kabiria. Bang'e kanyo, Salt Music Band bro gwedhowa kod wende mag pako kod dendo Nyasaye. To koro mokanyo saa 3:30, wabro bedo kod jach Nyasaye, mabende bro gwedhowa kod chieng' chuny kendo bro lamo kodwa.
To koromo kanyo saa 5 wabro bedo kod Wasafiri Family Melodies mabende bro gwedhowa kod wende mag pako. Koromo saa 6 wabro bedo kod jawer mabende wabro yong'o godo ka wapako Nyasaye kanyakla. Magi duto e chenro mar Injili Kalo. Mondo mi yudi skisa tiun mar Milly Nyarasembo D star 860 star 416 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni e mesa mar tuke timbe adhula mag Kenya Harambee Stars oluare rang'iny mar tukgi kendo listi mar duol matayo adhula e piny mangima FIFA okete namba 108 e kind pinje duto mag goyo adhula. Ma en luar gi thuolo ariyo kowuok e namba 106 mane gintiere dwe mokalo. Stars oluar tokre mido thuolo mar tuke mag laro osimbo mar Africa AFCON mibiro tugi ga manyien. Piny Tanzania idho ngas kendo sani namba 106 kowuok e namba 112. Final whistle's gone. I was fairly sure that the referee had blown his whistle for the end of the game, Fandy match. But it may be that there's time for a free kick, but I don't believe so. And it's finished 0-0. Kenya. Duol mochung'ne tuke adhula Africa CAF otimo limbe marango paw tuke mapacho kama ikongo ne ikruok ne tuke mag AFCON higa mag 2027. Jolony korka gedo girango rang'iny mar pewe. Ochowangi paw tuke ma Kasarani kendo ng'iyo kit lum ma opidhi e pawno kanyakla kod kuonde bedo gi chiende mamoko. CAF geno ni piny Kenya biro tieko ikruok ne pewe adek mane oyango ma Atalanta Hela, Nyayo kod Kasarani kachop giko higa manyien mabiro chiwo thuolo ne bago tukego. Jatend migepe Musalia Mudavadi ne otelo ne jotelo mamoko e tugo tuk golf e kinde ma piny Kenya ne hingo higni 60 matudore gi pinje mamoko motisi ni Diplomacy Week. Tugo ma kamane obagi e paw tugo golf ma Nairobi Golf Club kaka yo mar nyiso ni tuke ok ong'eyo tong' kendo nyalo bedo gi tudruok gi winjruok e kind pinje. Jatend migawo mar tuke Kipchumba Murkomen e kind jotelo mamoko ne oyuore tukego. Hello. Simon, SB, and Catherine. First in the team, of course, is His Excellency. So we are set. Yes. Ya koromo giro kamano kuom kete Ramogi TV kendo bedo kodwa e chakruok nyaka gi kang'eni jomoko penjo ni to chal nade. Ok asomo weche mag Manchester United we mondo anyisu mana matin
kaka wechego dhi nyime mana ka ng'ino mapiyo piyo nikech tim mar Chelsea osechako tugo gi tim moro mawuok e piny mar Germany kendo ng'eni gie sani chal ka gima gisetuge ahinya kendo gine half mar ariyo. Chelsea temo kanyo no ka ok gidhi marach ahinya. Koromo kanyo saa 5 mar otieno tim mar Manchester United utugo gi tim mar Bodo Glimt. Gie sani dakika mar 52 Nkunku nolo ne Chelsea dakika mar 51 kendo chal ma gimedo mar ariyo mane seche ma bende ayango nu kae duoko machal kamano. Hayden Aim nitiere kod nono. Chelsea chal ma medo kanyo gol mar ariyo pok oyang kanyo ng'ama oloe. Ibro yudo joma nyalo dhi mbui mondo ng'e achiel kachiel nyalo ng'e ni ng'ama bende oloyo gol machal kamano. Manchester United kod Bodo Glimt kochakore saa 5 mar otieno. Wang'e ni Amorim gombo loyo gol kata yudo loch mare mokwongo kendo nosesingo nobiro konyo jatugo mar Manchester United mong'ere kaka Marcus Rashford. Kupogore gi manyakon mag jwang' tijo go mane na achiel kachiel kendo Isano Chieng Emmanuel kwanyawe mokwaneni e kinde ma isomo weche manyien kendo giwacho kanyo ni gimor kod kaka kel weche manyien. Antiere ng'at ma luongore kaendi ni Christine Martina wacho ni Chieng Emmanuel weche ma luoro Gachagua gin mago mako dhok ka ng'ato oseriembe apisi to nego koro obed gi yueyo mos. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Tashili Kendi ng'iso ni Chieng Emmanuel achiel kachiel kantiere gwenge mag Nairobi. Yamako dhogwa en ni duond bura mar ODM timo yiero to makoro gwenge osebedo gi ywaruok mag singo mag county go to biro bedo ka chal nadi. Erokamano tabi kuom rote machal kamano. Loch Violet wacho ni Chieng Emmanuel ane achiel kachiel kantiere gwenge mag Mombasa kendo wamor ka ikelo weche manyien. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ni tiere ng'at maluongre kaendi bende ni Mukaisi Fe wacho ni Chieng Emmanuel anine kantiere gwenge mag Kakamega kendo weche manyien chopo no yo makare mago mag Ramogi TV. Erokamano kuom kete e Ramogi TV kendo bedo gi thuolo mane no weche machal kamano. Tiere ng'at maluongre kaendi ni Millicent Atieno Nyar Kamrembo. Millicent erokamano kuom kete Ramogi TV. Ng'iso ni Chieng Emmanuel nong'isi kanyo kod Willis Odembe ni wang'ni nyaka iteme tiendeni mondo mine aka weche mag mielo thum nyalo bedo. Erokamano ong'isa kanyo ni olugwela kamoro mo iluongo ni Pat Silver Resort mantiere Rwamba tarik 5 dwe mar 12 higani mondo anene ka weche obedo kendo. Kamano Millicent kuom wote machal kamano abiro temo tiendena kaachiel kod ji duto mabende okete Ramogi TV. Ero kamano kuom kete e Ramogi TV chenro mar imore mane mokelo e giko maga mesa meche manyien bedo gi thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Chieng Emmanuel jaloko marwa ne Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.